Erokamano maduong' kuom tudri kodwa e chenro machielo kendo mar tedo kod chiemo. E chenro ni mar tedo gi chiemo, wantiere koda chiemo ma bende nyaluo kata jaluo ohero kendo ogeno kabisa. Mano ka nyiro rech no mar mbuta, iwacho ni thuon chiemo. Ka bende wantiere kendo kod jatedo marwa modiochieng' ma kawuono madwa tang'onwa yo machielo ma wanyalo loso godo chiemb mbuta, to ang'o kendo ma bende wanyalo chame godo. Machiegni kabisa e chenro mar tedo gi chiemo. Oyawre Consolata. Oyawre ahinya. E, ka nyinga iluongo ni Consolata Achieng' Adera ama Mrs. Adera. Nyinga mong'ere en Conso. Atiyo mana 540. Koro ka emwalose rech moro ni mbuta. Erokamano ahinya Conso. Koro sama wadhi nyime, koro idwaro ni mondo ilosne. To kapok ichako loso, nikech aneno ka nitiere kod mbuta ma bende duong' moromo kanyo, to gi gik mopogore opogore ma idwaro ni mondo olose godo. Inyalo mana terowa to inyiswa ni to mbuta ni, gik ma iiko midwa lose godo gin ang'o gini? Koro mbuta ni nyikwa Ramogi kilose, en rech ma kigole e pi tiluoke maler ming'e ni iluoko nyaka olahane te. Ing'eyo olaha en maduond rech. Kiseluoko rejno maler, mbutano maler, tikete kamoro to ogolo pi matin. Kosegolo pi matin kaka unene ka, koro inyalo ng'ade mondo oyud kaka oyudo mach maber. Kisetimo mano, to koro wan kod gik ma wawire kata iluongo ni marination. Wantie ga ka kod gik machal leek mwanyalo kete. Wan kae mokwongo, wan kod chumbi, wan kod cube moro ka mabe en to wayude oko. Wan kod Mano marabuor no. Maeni. Nikech ng'ato bo penjo ni tang'o miyo chumbi wani en orabuor kamano. Orabuor nikech wakike kod cube moro mwagolo oko mabe miyo rewa ni bedo rech moro makare. Then wan kod kae white pepper, wakike kod black matin. Mana pilo marachar gi marateng'. Marateng' wakike matin. Then kwasewiro magi to wakete e mach. Ma ni wacho ni wakiko gik mopogore opogore. Maeni wakiko, en iluonge ni greens nikech wakiko gik mopogore opogore. Wan kod moko kanyo ma dholuo be inyalo ng'eyo gik moko kanyo matindo tindo kata kitungu ma maralum. Maralum cha tirege tikike kod gik matindo tindo kanyo. Koro en to wakete bang'e. Aneno ka mo bende wantiere godo. To mo wani ng'ato bo penjo ni tang'o miyo waketo mo to entiere gi brush, wadwa wire ang'o? Wawire mo koso? Koro morni ok wahero ahinya kwatede, mtawani kwatede ok wakete mo mang'eny. To kaka ineno wabule ka, watemo morno mondo okonywa kik omak waya no, omok e waya. To en to ok en gimoro bed ni waketo ahinya. Wadwa mana yo mwayudogo kik omak waya mondo sama wagole to wayudo kowuok e yo makare. Obulore maber. Obulore maber. Bathe kocha bende aneno ka wantiere gi rabolo. Tinyisa ni mano ok rabolo. En ang'o? Koro wan ka gi rabolo ma kinene tinyalo wene en rabolo ma kawaida. To iluonge ni plantain. Kata dholuo luonge ni ngoja. To kidhi dware e duka kaka unene ni, sama idhi e chiro. Sama idhi e chiro midwa ni inyiewe, kidwa ni mondo ipoge ahinya tibiro neno ka dhoge kae bor. Ema miyo opogore. Mano sama koro idhi e chiro to iwacho ni miya ngoja. Nitie jomoko ma koro kia. King'iyo ka dhoge bor ting'e ni mano Ing'e ni mae ni en ngoja. Kata mae en plantain. Mano e kaka inyalo ng'eye mayot. Alafu gibiro wuoro ni to rabolo ni mochiek ni to motek ateka ni. Mano be gima chielo minyalo ng'eye go. Ma kisenene kama to koro ikawe. Koro iyudo inene ka gima ochiek to kimule to pod otek. Iwinjo kotek. To mano osemana chiek. Rabolo ni. Aya, koro wantiere gi rabolo to gi mbutawa ma bende wadwaro ni mondo obul. Mbuta ni ibulo, plantain no walose nade? Koro plantain ni nitiere, inyalo tede gi yore adek. Inyalo chwake achwaka. Gikete mana pi matin tichwake gi chumbi moro matin. Inyalo bule kaka en ni, ikawe, ijake ajaka kama, ok iseluoke maler, ibule. Kisebule, igole, tobet mosechiek. Mabe ubo bile, neno mobulno kaka chal. Inyalo ng'ade ti iwang'e kaka chips gi mo. E iwang'e e mo. Ichiele. Iwang'e e mo, ichiele e mo. Be owuok gima ber ahinya. Aya. Koro odhi gi rechwa ni maber. Aya, koro sama koro waike, rech waseiko entiere kende, wanyalo chako ane ike mondo walose obule. Koro nikech kaka asewacho mokwongo cha, inyalo kata mule inene, inyalo mule inene, iluonge ga ni mbuta yom. Ok ng'ade ahinya. Ok ng'ade. Koro koni be wang'ado. Koro koni be wang'ado. Koro kwang'ade, ng'ad ni Ing'ade nyaka ochop e chogo koso mana matin? Ng'ad ochop e chogo mondo mach oyud kaka donjo e iye maber. En rech mane kendo minya tiyogo ne jok moko, nitie jomoko ma bende ok cham mbuta, jomoko ohero ngege, jomoko bende yudo mumi, jokano sani ing'e ni mumi gi kamongo ng'eny kabisa. Ginya ginya tiyo gi mano mar loso rech mobul. Inyalo kata ngege inyalo bulo, kata kamongo inyalo bulo. To mbuta ni gimomiyo ober, kata ka ng'ato ok chame, ing'e ni inyalo anyala koso chame nikech iwinjo ni ng'ane ok cham mbuta. Lakini mbuta ni ber, number one ok inyal pidhe, ok inyal pidhe kata miye gik mopogre kata importe kata I mean rwake ni igole kamoro. Ni chiemb rech moko mimiyo moko gi. En rech madongo e nam. Koro en gi ber mare mwabo wuoye bang'e. Koro waendelea gi marination. Koro dong wasetime kama. Ka waseng'ado koni, waseng'ado kocha, iye be oseluok maber. Yes. Koro mana wasetieko. Koro wachako gi ma. Chumbi miwacho no. En chumbi gi cube ma koro mano to an maber ang'eyo. Siri ma ja. Iwacho ni siri no ok ichiw. Siri na ni mana kiting'ri maber. Kok igole. Koro wakawe kama. Ikawe kama. Ineno kuonde miseng'ado ka. Iole iye. Iwire iye maber. Ma orom maber, marome. Iwe kamoro, imiyo ok odonji. Kisetimo mano, iloke. Iloke wiro komachielo. Miwiro ni koro en mar chumbi no koro donjo e iye mar medo ne ndhadhu. Donje mondo omede ndhadhu. Dhano. Nyaka e wiye. Nyaka. Koro kwasetieko mano idonjo e iye ka. Iwire. Mano chumbi odonjo kamoro amora. Odonjo kamoro amora. Ma koro mede kikoto. Ere kaka ing'eyo ni keto chumbi moromo, mok dhi bedo mang'eny ahinya, ahinya ne jok moko owinjo bed ni chamo chumbi mang'eny. Koro kaluwore kaka be wasebetie aming'a. Ing'e pimo lweti? Anyalo pimo apima gi lweta. Nikech kata ma anyalo nyisi ni oromo rech adi. Koro ipimo apima gi lweti. Kisetieko ma, koro dong wasetieko ma. Koro waduoke. Koro wakawo ma. Mano koro apilo. Anya konyi koro kete. An koro nikech lweta ok ong'iyo go ibo nyisa. Koro kik ikwany mang'eny nikech idonjo iro ka ro. Koro ikwanyo matin. Nikech ing'e ne en gi pepper gi Apilo. apilo. Koro nyaka ikete moderate. To nitie customer manyalo dwaro mang'eny. Mang'eny, jok machamo apilo mang'eny. Mang'eny. Koro gibo medo gi pilo ka nitie. Mano kare nyajaluo. Aya loke are. Kendo achako awiro awira matin tin kamano. Irono. Mok med gi apilo moro mar kachumbari cha. Apilo no koro ibona mede mesa ka in ng'ama dware. Achako aketo e iye kamoro amora. Iwiro chumbi maruko. Mana pilo osedhi. Koro kwasetieko ma, warange koromo kaka iketo Kuonde moko odhiye mang'eny. Ng'ama bo chamo kanyo bed ng'ama ohero apilo. Ohero apilo, wamedne kod mo. Koro kwasetimo kama kaka koro ineno ni, koro rewa ni wanyalo kawo mae. Mano koro mo. Kik omokie waya no. Koro ma be adwaro ni awiro konchiel. Tawiro komachielo. Komachielo. Koro ma be awiro awira. Ne ng'ama onge brush ni, ang'o monyalo tiyo godo? Intiere dala kacha, moto intiere godo ma salad. Inya wire gang'o? Koro ka intie dala, inyalo tiyo, wanyalo tiyo gi lwetwa. Kata kondo Nikech gweno. be en mari. Inyalo kawo akawa mo tiwirego mag lweti, ikwanyo akwanya kama tiwirogo. Koro dong'. Koro en be iwiro kuonde ma waseketo apilo gi chumbi ka te. Iwiri dende ka mondo kik omak. Koro awiro konchiel. Ineno ma. Koro adwa ni ibiro medo kiasi. Komachielo kocha. Wacho ni lwet jatedo gi jaoko. En iyudo ayuda ka idhogo gik moko te. Koro iwacho ni mit ber rech ni mobul. Ing'e ni ng'enyne ji ong'eyo ni rech iwang'o rech, kata ichiele. Ber mar rech mobul en mane? Koro rech mobul en kwasetieke kama koro wadwa Koro kete donjo ka. chuma ni, wanyalo kete ka wawacho Koro. Koro iware gino. Mana kaka odhi kode ni. Kaka ochal rech ni, kaka inyalo kete. Oromo kamano, Oromo, oduong'. oromo, oromo. Sama dibed ni itede kendo, ibo chwako yien ma yien wang' te orumo, koka iketo sing'enge no, koro ibule wi sing'enge. Ok ikete gi mach mabebni. Ma iketo gi mach misechwako, iluongo ga ni ginene. Moto ma yien isegolo. Koro dong' iseowe mang'eny ma yien omako mach. Koro ikete ka oonge iro. Koro wakawo ma. Koro wadwa bule. Iwacho ni wabule kaka en no. Wadwa bule, but wadwa bulo mana matin. Aeto moko ka wadwa ng'ado, mamano be idhi kete mo mondo upim gi ariyo. Okay. Koro mibulo to wagolo agola kamano. Mibulo. En bi kete kete bath rech no, ma gidonjo go. Kete bath rech ka. Kata ihero to ikete aketa kanyo. Kitambo ang' rejno, apani watim gi ang'wen kata Ang'wen, abich. Tim gi ang'wen. Mondo kik wang' wahadh rech nono. Ng'eni johetho be nitie. Johetho be nitie. Magi orome. Mana kaka iwacho, king'iye gi oko to olokore ratong', inyalo paro ni osechiek, to kimule to To otek. pod otek. Aya, koro mano bulore ma iwacho ni koro wang'ado mondo Koro ma wachiel. adwa ni mondo wang'ad. Anyalo ng'ado mana sample. Be koro ipile apila ka rabolo. Koro ipile apila ka rabolo, ng'ade achiel. Konso konso. Yes. Koro aneno ka chiemb oseikore. Wadwa ni mondo waik mesa mondo watoki. Yes. To e mesa ni wawuoye gimoro amora, gima ok wawuoye en aneno ka msuma moko omoko ka. Walemo koso watimo ang'o? Ang'o madhi nyime? Koro msumbwa ni nyikwa Ramogi ing'e gima tiende en ni seche ma watiye mesa ka to kaka sani be waneno ka lwang'ni nyalo bet mang'eny. Koro Ahinya gi rech ma wan go gi rech manumno. ma wan go manumni nyalo mi gibi machiegni. Koro waketo candle otegni ni iloso gi adi. Inyalo keto candle 3 kata 2. Koro waketo ma mondo mi kama Oganda watiye lwang'ni. kae Kik bed ni wan kod lwang'ni mafuyo. Ah, erokamano ahinya. Rech oikore, rabolo ready, michielo ka bende osechiel ni ka. An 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 koro udeka. Koro rewa ni wagole e mach nikech osechiek. Aneno koikore. Liet bende oliet. Koro kwasegole kama to Nyisawa ni bende wakete. koro waik. Koro kwasegole mwakete e san, sande ni koro wanyalo chwale ka Nyabiro to kapok wakete obed tayari, koro en wakawo ne brush green wani to wagine wawire kama. Ma green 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 ok bul sama ibule. Green en ok ibule, donge iwinjo nyinge ni green. Koro wadwa ni wachame kamano. Iloko koni. En gi tik moro ma jaber. Bas, koro donge waloko kocha. Koro koni be wamiene. Te nyaka e wiye. Koro mano ema wasewacho ni ober ka koro ikete kama koro waketo kitungu acha. Koro rumo, koro en complete. En complete Orito mana koro maonge madong' kata achiel. Orito mana koro chamo. Koro chiemb osebedo tayari. Mano oikore. Ma en Ma bula nyaluo kaka inyalo time dala. Mwaneno nyaka mosebarore maber. Koro Anto koro wang'. Koro chiembwa ni osebet tayari. Ikawe kama, koro kawe are. Koro wadwa chame. Awinjo kaka oradore. Iwinjo kaka oradore. Iwacho ni Iwinjo sukari neno nade? En gi sukari moro. Jomoko wacho ni radore buskut. Koradore buskut. Koro wan gi Mano abula ni ka. wasewinjo. Koro wan gi ma. Wanyalo bilo ma, ma to koro waendelea chamo bang'e. Nikech en to en nyaluo ma ng'ato ang'ata ong'eyo, kata ng'ama nene sani ong'eyo kaka ibule. Ang'eye ga nikech kowuok e mach to pod oliet. Oliet Wanyamiye kabisa. thuolo mondo amiye fork. Koro mae onyalo nyalo kawe are mondo ibile are. Kaw ma. Bas. En be oliet. Be oliet. Oliet kabisa. Kino onge pogruok ahinya. Awinjo ka be En aena gi sukari. En aena gi sukari. Koro mana kaka pogruok moro. en ni ing'e ni ma, koro onge onge gima miluongo ni mo. En ibule abula kaka en. Ma nigi mo. Ma nigi mo, mano e pogruok. Koro ing'e ni ma to be nyithindo ohero ahinya. Nikech oradore. Oradore. Kineno bende rangi ne, rabuor Ober. rabuor mamit. Mano. Kae ema koro irito. Koro kae ema irito. Koro kichame maber, lwete to waseluoko koro en kuchiemo to unyalo chame kata ji 5 kata ji adi dichiel. Koro wachiemo achiema kidala cha. Nikech aneno kata jo kocha chiemo mana kamano. Koro ng'wenyi, ng'wenye ang'wenya kama. Oliet, wang'i. Oliet. Oi, oi. Pilore ma. Pilore yom. Konso. Iwinjo chumbi cha? Tiwinjo apilo. Iwinjo apilo. Mana lumni ema kia neno ang'o lakini gite. Gin Kaka greens, gichopo. gin greens chal kaka kitungu mar lum. Omit, omit nyaka Omit ichogo. kabisa. Mit ahinya. Mano kanyere tetwa modiechieng' ma kawuono. Mana kaka ne wawacho, en rech mobul kanyakla kod plantain ma bende waloso odiechieng' ma kawuono. Kaka wawacho, en ni plantain inyalo loso yore mopogore opogore. Inyalo chiele kata inyalo bule. E tedo ma bende wabedo godo e odiechieng' ma kawuono. Ka bende wago erokamano maduong' ne Konso ma bende jatetwa kawuono kanyakla kod Mana 540 momiyowa thuolo mar tedo e jikondgi. An nyinga Jaelieta.